Kuoma Suba Churchill en kinde ma jok matindo the largest consumer gitiyo kod mbui mathoth ahinya kaka jo civil society kendo kurange weche mag digital literacy kata ka warango kaka ipuonjruok wechegi kaka ginyalo counter hate speech ka itiyo kod lony manyasani bende en gimoro ma osechako paro motelo ne wechegi mag yiero nikech mokwongo chal ka gima piny Kenya wa react ne hate speech ok watim giluongo ni prevention ok en proactive process kata ne NCIC sani ma en twak mara mogiti ko chako kar wadhi kode mbele nyaka yiero maduong' mabiro kaka civil society bedo gi chenro gi duto mag rango kata e bwo riwruok mari metelo. Yes, mokwongo adwa wacho ni riwruokna and an awuon in particular wasebedo kwa tiyo gi Facebook jo Facebook wa partner gi jo Facebook and ndalo wasetimo seminar dek ariyo no watime Kenya ka achiel watimo Serena Hotel Kampala mar konyogi understand weche moko ma can be used as hate speech to at their level they may not know. Ingeni tiere kaka weche ma wacho ni tinde osieko ma en wach ma innocent iloke koro wasebedo kwa collaborate gi Facebook. Mar ariyo en ni erali kachacha ingeni ni sana jok matindo miwacho manie mbui gi ingeni tie content creators ma en gik makamage modwa mako to ko post o post monetization mbui to oyudo following and they expect some returns koro jok mawuoyo gi nyaka ng'eni ni tiere jomoko mabiro miyo gini kere not because ni dwaro no kere but because nitie content creators gin manya clip matini mondo dhi omedgo following e gine social media handles mage but gima nyalo wacho en ni ingeni kaka Nyakacha kia kaka game chalo Karachuonyo but Nyakawa is such a place ma you ni dhoudi nyuomore even in a location ji nyuomore nitie dhoudi mopogore opogore Nyakacha oti kamano and onge kanisa mibiro dhiye mamaro onge onge chiro mibiro dhiye ma chiwo di onge and so on and so forth mane kaka Nyakacha oti koro kata ng'ama dwa mana bedo MCA nyaka bed ng'at moro mawacho gimoro mawinjore ne ji te manie alwor ma entiere koro apani as a country and because this is a national campaign gimo nyalo timo and I hope ni waheshimiwa biro konyowa en ni sama ji chiwo notice cha and we could even add it into the law because chik morito buche mag siasa and particularly heading towards 2027 and Public Order Act. Koro apani samoro regulations kachacha kwa nyalo medo notification moro michiwo ka the nearest police station cha. We need to be concerning ng'ama dhi bedo MC mar burano and MCA no must be tasked ne ng'ama chiwo notice a commitment to avoid hate speech. You make a commitment, a notification. Then MCA is tasked to constantly remind someone inviting ato ni jowa kae wawacho mana weche wa mag dongruok mano MC should be tasked and it's not asking for too much nikech en moderate bura ingeni ka ine moderate bura ti set agenda wan ka wan e seminar wan gi gik molongo ni ground rules ni wadwa bedo kanda la dek ang'wen to wabro wacho gik mopogore opogore koro wacho ni respect each other's opinion kata ki differ to you differ in a constructive way and we list all of them koro ng'at moro madwa kia to wasiemo ni you are getting out of our ground rules and I think our political gatherings it is time on obed gi ground rules my MC reinforce every time oluongo ng'ato mondo wuo or reinforce the standing orders mag bura